ane chanda gimane kero timo ne bera bena support but haraka mane nitie ok no wanda yotieki to address parliament to kiny gokinyi onyaluongo press conference to address the nation according to gimane wa consult ne ok onego ne ok ane ka nitie agency moro ne onge deadline. Adwa ni mondo waket achiel kuom wach mowuok kuom achiel kuom jotelo ma wuok kaluo kuom gimiwinjo wacho ni dipo ni nitiere ng'at moro matemo nyiso ni ng'ane ni kia gima timo kama intie koso oyo. Wawinja ni achiel kuom wach manyowachi gi gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo ka gintiere e ik mar Peter Orengo e gwenge ma Siaya kocha mano manen jaod bura male go usonga. Winja ne gima Orengo wacho mondo watudo ne gi wach mowacho kawuono. Our people, you better swim. Listen to me. You better swim in the open sea with a fish than fight in the mud with swines. We are being made dirty by swines because we have sacrificed. We have sacrificed. And I can tell you, it's not been easy. Nabi here knows during the handshake between us and Uhuru Kenyatta, systems are very bad. This Nabi was charged in Kakamega with taking part in warlike activities. I went there and represented him and got him acquitted. I plead with you. If another government can come and take a Kenyan citizen or a foreign citizen like they did with BCG, that is not right. Orengo wacho gi dhok ma wanyalo winjo. Ni ber mondo go abal gi rech e nam ma ji ong'eyo ni mato nam kato Odoyo Owidi gi Bati kanyakla kod Newton cherore luokore nam. Moloyo donje chuodho ganguro. Kata samoro in mana machiegni to dipo ko kiri chuodho. Owacho ni oganda nyaka obed motang' nikech systems fail. Otemo wacho nang'o? Japuonjo Odoyo Owidi. Adwa ni mondo anyisi ni Orengo ni nyaka ing'e history ne. Orengo gini joma ok nyal dwaro mondo wabed gi riwruok mar jo Kenya te ni wan oganda luo be wan e sirkal. Ing'e ni kata kane pok oket broad based government moyier wanda igeni Orengo is on record ni gino no dagi kabisa. Kano neno ka nitiere richo moro. Ing'e gimi no dagi. Gi siasa mar akweda ni emiyiero go Orengo ni. Orengo ni en siasa mar akweda ni emiyiere go. Jogi jo sirkal wan jo opposition mane emiyiero gigo. To in iseneno ng'ama wacho ng'ama mor go opposition sate. Karuto nitiyo mor go opposition, ka Moi nitiyo mor go opposition, ka Kibaki nitiyo mor go opposition, ko Uhuru nitiyo mor go opposition. Nang'o? Nikech akwede ne ma miyiero gi. Gima duong' ni kosedhi to gi campaign gi racho sirkal to iyiero gi. Gi racho sirkal to iyiero gi. Omiyo ka onge sirkal midhi rachi ni joluo ni e sirkal, onge ng'ama nyalo yiero Orengo. Ok en kende gi joluo mang'eny mineno racho sirkal. Moro be gin gi constituency gi miluongo no ng'ondo were mapingo sirkal mantie ni okone joluo ni onge sirkal. Nikech racho sirkal no ema miyiero gi e yo mayot. To ka koro riw ji ma koro gada ni e sirkal to embe en e sirkal to ambe an e sirkal to ji piemore, ok digi lo. Akwede miyiero gi mayot emomiyo ok gidwa winjo ka giyudo gimoro mathin minyalo go sirkal to gigoye. Gichalo ng'ama nochwe ni gin tich pingo no kende ema ging'eyo. Gimoro timore maber gipingo, timore marach gipingo. An gadieri ni gavana ma Siaya kata be mani en president to pod onya pingo sirkal. Nikech pingo ne mung'eyo. Iparo nade? Iparo ni kaka